Weche duto kimor stress rumo te. Adiera nani mami niko sawa. Hera migwedhe gone ti achwe. So fly ni kani. Angatimi. To kana practice yako wala dia nganyo. Nganyo marango. Bagi winjo gima timre. Kanye. Mon chendo mera, mon be chendo mera. Mon chendo mesa ni koro jene kaka joma chuo ne na winjo mera ka kesu no dugo piro. Ngine ana matina chama ande gine. Sinya bachela. Bachela degree. An menya nyaka niche ne mia degree. Koro sani ana matinda na abedo gine. Abedo in charge of weche mag affairs mag court mag weche mag da. Kitede nade? Abe maber. Mal wife nisi dugo tie. Podi. To budha nade bwana. Dong no deni Kwani mvenyo lumana mang'eny kama kwani no yudi kesa di dong nawe ni nyako moro manigi na mane wacho ni ne agine ni mane ok kata kes cha ma umoja ni ok kata kes to cha kama nawe ni kethi gi jaodi ok kata ma kwani ni nyira di bwana ok nen wach nya nyaka nyar ngong ja tuni kaido ja bwana manzi to be mino tado bana nyulinto mimedo wach ok en wach nyako kwani na don kech ni na duogo ot modeko Diambo. En dugo modeko mana iparo chieng mane wadhi kodi gidere junction to duogo modeko cha mantare membe tok ni ne wabayo kudi today aningi na rado kodi late makisi makata kodi ripe kai go bino ni se ka obi gi nyenga bana mage gi mo kadwa mage mamiyo gik makapara barane mane kaka kadwa dhi kendo ti jawra dhi kire na gik moko mofofo ni tera kod okadwa magona go best time madhe we kod no Kuro ne. Kuri matin na penye mani mo wife ni bwana kare. To amanto wife ni bobe denga maber bwana. Bana mane gi mano. Ni mane gi mota meduogo. No wacho ni ero ni doko. Ero duogo let. Okata ndoko na duogo let. Ni doko to rach. Poka nindo ga oko. Poki ninda dir mag ato poka ni ga kinide ga mana ot le. Ato kuro timni ba by the way wadhi kata mana mabor. Be gimiti mintia thi bura te kwa jogo koro gimitem idhiga ga badi pinkech man to makosa bona da chigi giluor kinyo kaja uri tamore ni rome gitu le kikiduo le duga kata kukini ni ndanda oko timondi ot kukini at least gimoro ma ni giluor kora we duogo le tajaka nindo we duogo le bwana nikechi chando jamani go ino kitigi wi kech kiduogo le tibe yodo be kage sene no kana mana nyithindo kore chando gimi ngene kaka nindo meticha in koro kidwa dhi chio joma ne nindo to ni onge program gi kana gitimo oda mar nindo ini bayo sama kore bida gidwar but gine no ina no wife ni no ero ato nange ni mantu gi manyaka ne timbe do anachi ni bwana weche ni magugine ibede ndalo mo kidugi be kidugi Ichako post nyiri true news kacho mera TikTok Brenda Nyakasuli I love you by force Meriko nyaka by force Bwana ngoma no temre ok getuan tukari dudu belo nada ngoma no be onge jik moko no chung te onge mano rumo kitam ilo mani mu masikimi si ondwele omera masikini si ondwele menya ne winjo no bana mano machongo nyo ato mago gi dongi meno mana bineno bwana nyaki bedi gimoro miluongo jo pesa mai ga jo pesa timore ani ngene sani kono sani ni to ngisa ni ande kata ko bedo gi matunda ma ka chame ot kamago e kuma no ngisa na sija ko bedo go pesa Kweda bedo gi matunda mo kichama ni nena to mama gi mo ga jam ko na nyala jam machuka ele talen no kami magusi abuor pase tu ni ga gimoro dongi to kibiro ga kata nyaka chiem kata ke chamo mana njaro kata ke chiemo nge dongi chamo ka kata njaro Dunia ke dicium kau ka. Kiri njaro no to ko chiele. Gadna machunga. Masi bwana imbe kiba bero ni bwana ni kolo kiseri mbuja odi bwana kiweche magnyiri misaro ko bwana do keto. Bwana ko satani nguru be ana bata kumara. Unyulizo ngona kiko to kemea. Okay mara. Kusemi majan, tido kitial majan. Ni wewe, by the way bwana, magi mana mi wife ni note.
Nati mango nati alo majan. Nati alo majan. Mera itu bendal bona ndalo to mera kana to kudike gimro sabe yo kama kwa sedi no ndika kuni. To bona ine mani ni podo ala no. Nyak majan. No de maber na wasayo kambi bona ne kala ka jini dino ndika kacha. Tingeni wane mani wadho wale wogeti watu chendiknika. To kita gidu gikelo. Kana dono fuwa. Nikech an kama nangi chincha mane bona chopeji. Tangeni either ngato no neno wa. Kata ine mane de watu gino. Kalore kaka ne wapiki ya biashara no leke. An gigo kanya wacho. An ma gik moko kanye ya. Anyway, pare an ga idea moro maxi. Sana to ne yane. Adwa ni watu lege jo ni. Adwa ni watu lege jo. Joma ni kunde miwayo do waro kanye do ekware kai to wadwa ni mondo wadwa tuwe gi jowa inde moko me watingi ni moko wadwa kony godo dawa ati waseyudo mon moko musiepe na manige yecho ko gin wadwa dhi gin loka ok gin koni koro wa supply makoni to nyiewo dawa mag siling 10 mago be wala madhi loka adwa ni koro wadhi gige nyaka ni order no ndege moro achiel modhi loko wala watu nini watu dawe body malo ka wadhi go to US koro gima ne chando giwacho ni mondo at least gilos ndege moro ma keje giwacho ngiso gini ka koro kocha winter ng'eny koth nyalo dhi go wagodo ang'o kwetu e body ma ndege dong ne to mamita ka wachopo kucho ka se toko gonde dong nono kito wato mane chuodho samoro koth odhi wakodi wakalo malo kintie pinje ma koth goyo nyalo wa Kenya kae gi ndege tidine ka koth go pinja koth goyo malich makpolo rwadore arwada koro mane gima natemo koro idwa nyiewo mabul moro achiel maduong' mabul moro achiel mabul ila moro ma pikipiki nigo ni ka koro pikipiki manigi mabul koro ndege adwa ni mondo kene ndege no mabul moro kama mondo koro at least ka watwe ndege bodi nikech ndege ok nyal bedo gi dhano e ndege nikech ohala ni wadwa go e diriyo ndege mating'o ji koro kago to twegi malo ine mawinji to dawa no ikete chumbi no gitwa ni nikech nitie maka wasunge nitie jok ma gin gi daba ya weti koro gitwa na to dawa chumbi tumar sukari je tumar chumbi do en ga na chiel gig tedo go to gin ga na chiel winyo kata ka ngama nigi tuo mar mo pod ilolo ni adier mocha beni mok cham mang'eny embe nigi tu banani ni tuo mar mo ni nga chiel banani gimora mora nigi tuo gima tamani nigi tuo ro nang'izi ngada chak ki madho mang'eny kada chak ki manyo mang'eny koro nyalane tipo nango ma koke chamo mang'eny to ki madho sitrungi mang'eny sitrungi mang'eny to kometa hii magzigwana kwani itima nango speaking of this food don't we are waking the one so just organize the week what we call your to ridrika ya chai anda se wala kanjudili ok danga ridra pone kata nyoro nan mana akawo ginyinga kuro the other ya wano watni by now to sani boni be manadi oche kuma bado matin wan kuro by December to wapo pesa wan kama ka kechulo waga kambi ipogo waga pesa December kichulo msara to kide dhiolo go wiwa bas in the other digine ngise mama wana big ne udimi ngise ni chiegi manigo kada samro ko dik ko bi chi ni chiegi pichegi samro ko twako tena tiki ko ebe ku chung mo ri dunia no we ke di bure dala to imbil je mi di tira bana je masane mage pesa manyaka dogodo kibi ngame chemu sabongo magisi bwana ngana ngisi kwa sina no ka wiya ten wiji ni ten okay wacho ni witi tango mang me I doubt the nini the advice kunni na bana blend ngana lo senyuka kore dwa blend kwan mana na ngama timu gi kita tatibu dwa blend mo senyuka dwa blend galot bwana ni tinga timoro bwana kare kore ngani no bidiga ka hola long I blend galot ko si blend non so fly ni kani na mabawa